YouTube. Jatend piny William Ruto otieko limbe mare mar ndalo ariyo e gwenge makaluo kendo chwalo chendo mopogore opogore mag dongruok. Ruto oyawa yanga kar timo nonro e weche mag ohala mag nam e mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga. Bende osingo chendo mamoko mag dongruok e gwenge makaluo. Amoso jodhurwa untie. Kochakore Miyandhe nyaka Gunga e West Asembo, jodak ma Siaya oriedo oko karomgi e rwako wendo gi modhial Dr. William Ruto, jatend piny Kenya mar abich. Jodhurwa umor. Kata odoko ni Siaya County en achiel kuom gwenge ma ogai mar Azimio Raila Odinga nie kod mbi mapek mar siasa, nyithindo rowere, jomamine kod jodongo owuok oko maduoko erokamano ne jatend piny kuom gwelo wuodgi Eliud Owalo e piny owacho mare. Kaka yo mar yaro dero mar chiemo e kaunti ma Siaya, piny owacho mar Kenya Kwanza dhi miyo jopur ma Siaya tingni mag pur maromo 20 mar konyo jopur e chenro magi. And that is why nimekubaliana na James ya kwamba zile trakta mko nazo tutawaongezea trakta zingine 20 na mkihitaji zaidi ili tuzalishe chakula hapa Nyanza. Muweze kuzalisha chakula ya kutosha nyinyi wenyewe na mtuuzie ile ingine tuwasaidie nayo wa Kenya. Kila Mkenya awe na chakula. Kwa mtuolo machielo, Ruto osingo matio ne jo Kenya duto maromre kendo sayo ute fwambo weche kuom ndiko weche manyalo nyayo akwede mag dho udi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua omiyo ji nyiero bang' wacho ni oganda luo emomako lemo madito e piny owacho kata deep state kokalo kuom jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo. Hii watu ya Luo Nyanza bahari tunapitana nao ni kura peke yake, mambo ingine wako sawa. So kiti ya PS wa interior na national administration ni ya huyu mtoto wenu Raymond Omolo. Kwa hivyo ile system mlikuwa mnalia mnataka imsaidie iko hapa system. Vingine mambo yenu iko sawa sawa. Kane orwako jotelo e county mare, Governor ma Siaya James Agri Bob Orengo odwoko erokamano ne jatend piny kuom gwelo Eliud Owalo e piny owacho mare. Siaya is your home, and I know in answer to your constitutional duties as head of government and head of state, no part of Kenya is beyond your access or reach. But when you come to Siaya, know you are coming to your people and to very friendly patriots and citizens of Kenya. Secondly, I want to thank you very profusely for appointing Eliud Owalo as a cabinet secretary. I know him. I can vouch for him as a worker, as a scholar, as a writer, and as a thinker. Orengo okwayo Ruto mondo chan limbe machielo e county ma Siaya mar chako chenro mag dongruok kaka chenro mag keyo pi ne jodak ma e county no. Please come to Siaya again so that you can tour the whole of Siaya from one end to the other. President cannot do Siaya kai moye. We have to serve all the 47 counties of this country in equal measure. Mana kaka jodak e county ma Homa Bay, jodak e county ma Siaya bende jatend piny omiyo mich mar chako higa bang' singo gero apaya maduong' mok Got Nanga kokalo Jera nyaka Barober. Barabara ya kutoka Got Nanga kwenda Jera, Barober mpaka itafika Uring. Hiyo barabara pia tutatengeneza, tutaikamilisha. Jopinye gwenge mag Ukwala, Sega kod Luanda bende okowo kod lwetgi nono bang' jatend piny yango chenro mar keyo negi pi maler, chenro madhi muonyo omenda maromo bilion 1.2. Tumeweka shilingi bilioni 1.2 maji ya Ukwala, Sega na Luanda. Hiyo mpango tayari tutaikamilisha. Motelo ne nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar lony manyasani Eliud Owalo e gwenge mag Gunga e West Asembo, jatend piny bende oyawo kar timo nonro e ohala mag nam e mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Kowuok e county ma Siaya,
Jatend piny koro ochomo e kaunti ma Bomet odiochieng' makiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mana kaluwore kod Limbe no